Gabino wuod Mainuga. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Ka waduogo to nyaka gijuog mete. Ikele. Biuru ne ji amiso manyara sembo. Biuru ne ji amiso manyara sembo. Engineer David Ochola wuod Dede wuod Kanyang'o. Biuru ne yuoro mera manyara sembo. Biuru ne yuoro Nelly manyara sembo. Nick Denge wuod Awendo sipne ai. Ah. Onyango Janyarombo Baba Cliff. Rambanya ere yuoro mera nyathigi lesi. Mike Jakricho. Rambanya ere yuoro mera nyathigi lesi. Imos na ogidi jaugana wuod gi kido. Rambanya ere yuoro molo nyathigi joe. Otaka Johnson wuod Soba. Muleva sami onge buta to chunya parore. Muleva sami onge buta to chunya parore. Ionge buta chunya parore. Niko serua Jandaga. Ionge buta chunya parore. Niko serua Ajos ogada. Kibedo buta nyagilesi to chunya yomba. Sami mula nyara sembo toremba kwechu. Ekida mamet nama. Sami mula nyara sembo toremba kwechu. Ayora wase era wagi nyara sembo abiro mendo. Ni era wako dakini abiro mendo. Makati mede makajuoga ne chuna dhie. Oscar wuod Magige, Oscar wiki engineer. Makati mede makajuoga ne chuna dhie. Kati mede kuom lemo amisa lemoga. Kaere medo kuom lemo jaronga lemoga. E odowa gi nyara sembo abiro loso. Sam Starich wachoni ni odowa gi mleva abiro loso. Akinyi gi miyudi remi ikona mi kona kona mi mam katekta kono gega wuod mondo sola. Mleva gi minwang'i remi mam inyisa mi. Eliachuwa gi nyara sembo abiro payo. Makata nwang'o lumo moro limbe tabiro pudho. Crystal Doctor manyara sembo. E dalawa gi nyara sembo abiro chielo. Kata ne pati moro bire to biro rwenyo. Kata ne pati moro bire to biro rwenyo. Ayeko chief wuod Simdeo Musta Isaya chief. E puothowa gi nyara sembo abiro monde. Makata chieng' tuche yuda e abiro puro. Osaloya ema loka ya. Abiro puro. Abiro puro makata chodo puro. Olembo wagi nyara sembo. Tabiro kingo. Olembe wagi nyagilisi. Tabiro kingo. Katare patio biro kwele. Tobiro moko. Nyeka oko nyathera mula. Katare patio biro kwele. Tobiro moko. Mano mili nyek Cynthia Nyagina. Idembu chunyi nyara sembu. Kakungika. Make chunyi nyara sembu. Kakungika. Itwe chunyi nyagilisi. Kekwanga iki. Eran mana twe chunya ke jomoko. Itwe chunyi nyagilisi. Kekwanga iki. Miuru ne chiamiso. Manyara sembo. Awiti wuodo na kwaro chuor mon e. Miuru ne chiamiso. Manyara sembo. Collins Wurongo. Ah. Ikele. Nyare nyare chunge kanyamkagu. Nyara yego mungeri chode. Nyare nyare chunge kanyamkagu. Nyara yego mungeri chode. Ndogo wudu sura wudu migori. Kapanya nyare chunge kanyamkagu. Nyara mingu mungepe dode. Usta sarungi nyara wendo. Kapanya nyare chunge kanyamkagu. Nyara mingu mungepe dode. Gibeti nyara wasi. Mulemo pidho gwene miurune. Nyara sengo mungeti gweno. Mulemo pidho gwene miurune. Nyara sengo mungeti gweno. Ongeri to gwe. Ongi umudorombe nyathia sembo. Nyagilisi mungeti rombe. Eh yuro nyako kerode. Ongi umudorombe nyathia sembo. Nyagilisi mungeti rombe. Ongi ukwayo dhoga nyathia sembo. Nyagomondi mungeti dhok. Levenda nyar jera. Osi Selim nyara wendo. Gimudugo mora gi nyara sembo. Ni nyara migo ni karo ng'euku. Velma titoka. Gimudugo mora gi nyara sembo. Ni moleva ni karo ng'euku. Ohero munde puodho nyathia sembo. Nyagilisi mong'ete gobuya. Koro magi lope udo. Eh koro ma lopwa kore kama. Ma koro dala ni. Koro ma e dala. Macha ne ot mokwongo. Eh macha ne ot mokwongo. To ma ode ni? Ma od Cynthia. Nyagina ee. Eh. Kasto ma koro od. Koro ma mikayi. Nen macha cha. Od Nyasembo. Oh. Nade uru ya? Eh. Koro ma e mikayi. Koro ma e mikayi. Oh, en miluonge ni En gi dhoge wuo. Pamela. Iluonga ni Pamela oko Nyaramula. In e oko Nyaramula. Nyarguma basement. Nyarguma basement. Okay. Karibu. Kasto ma Cynthia Akoth. Nyagina. Ah. Ma to chalo mana aseneno e video. In iluongi ni ng'a? Millicent. Eh. Nyachunge ka nyamkago do. Made. In nade? Antie. Erokamano. Ma koro mama ni. Koro ma e mamana. Eh. Yes. Mae Nyasumbi. Nyasumbi. Erokamano. To ma wadu? Koro ma ma en jabakap mara. Oh. Oh ma jaband ni? Yes. Okay. Koro mae nyathi nyamera. Okay. Yes. Erokamano. Kamano. Aber. Nyako bi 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 ka. Reti reti reti. Oting'o nyathi. Reti. Reti. Okay. Koro mae ni yuora. Oh, ma yuori. Eh, ma yuora. Okay. Eh, En chi owadu. en chi owadwa. Okay. Kamano. Aber kabisa. Koro ma dala do. Koro mae dala. Safi kabisa. Aparo ni ero uru kamano. Koro wadwa go mbaka gi jangolo mondo mi wang'e ane sigande matindo. Asanteni sana. Asuma nyakire baba Thwango Junior. Molemo pidho gwen e miune, nyarasembo tije gweno. Bas nyakora mogi chenro mar ng'e jothumbe wa kawuono niendi okela nyaka e kaunti niendi ma Migori e gwenge mag Rongo. Maendi en achiel kuom jothumbe go eko mane wasego godo mbaka e kinde machien kocha. Kata kamano kawuono niendi wawacho ni wadwa ni mondo wago kode mbaka e tielo mar ariyo ma okelowa nyaka e dala. Macha mbaka mane wago mokwongo ne oremowa nikech ne wago mbaka e town. Awuoyo ewi jathum mane en achiel kuom jothumbe go eko ma bende jogo eko ma gin johera mag ohangla thothne luonge ni en e king mar message mar ohangla. Antiere e gwenge mag Kangeso. Adwa go mbaka kaendi koda Amiso Thwango. Erokamano ahinya. Erokamano kabisa. Erokamano ahinya kuom rwakowa e dalau ka. Erokamano. Ma koro dalani koso dalau? Ma dalana. Yes. Ma e dalani. Ma e dalana. Kasto dalau ni kanye? Dalawa koro ni e bathe kacha mokwongo ma yo kwongo kalo gono. Omano wakalo cha. Yes. Okay. Kamano. Koro maendi en Kangeso. Ma en Kangeso. Wabiro nyaka Rongo. Kasto waneno Kangeso Secondary. Kangeso Secondary, Kangeso Hospital. Yes. Okay. Erokamano ahinya. Korgi Dalmas Otieno nigi kon mane? Mana ni but Kangeso kama uchung'e no but Kangeso Secondary kanyo, kalo Kangeso Secondary, tidonjo Kangeso Police Post, to ina ina kore compound mar Dalmas. Erokamano. Yeah. Aneno kirwako maber. Aneno ka un gi compound maber, weather be ber kaendi. Mana mapiyo piyo, ing'e ni nitiere jogo eko ma samoro ne pok owinjo ni to Amiso Thwango, nyingi manie opande, en anto ang'eye lakini kata iyudo ka samoro nyalo kata mana gwenya. Yes. Koro inyalo mana lero negi mana matin nono ni to nyingi mar opande en ng'a, kasto bende onyuoli kanye gi dongo mari kaachiel koda sombi. Yes, an iluonga ni Dix Dennis Odhiambo. Awuod ng'ato ni Janes Nyadgure kod mama Magdalena Awete Nyadgure manyargi Masumbi. Awuod Kamagambo Kangeso. Kama wantie ni iluongo ni Kotieno Village e dhoot mar Kanyo Susa. E Migori County. Yes. Mayudore Rongo Sub County. Yeah. Thwango nowuok kanye? Okay, Thwango kaachiel kod Amiso. An nochaka kwarwa nowende. Kwarwa ni koro niluonga ni Mise. Koro brother na ne iluongo ni Ondiso. Nogo thum gi Owino Misiani. Owadu. Owadwa. The late and the late. Koro kana adhi lime Kisumu to ayudo ka gi practice thum maro mar Thwango en Thwango. Oh, thum mar Thwango en Thwango. Yes. Koro kane giwer kanyo te ma kawero line moro kanyo to koro Owino wacho ni ma Thwango omera gini winjo. Manyiso ni To ne pod atin. itemo wacho ni ne idhi school tidhi limo owadu kama Yeah. Yeah. Koro Mowino wacho ni ma Thwango bwana thumni winje. Koro ka owadwa oduogo dala koni to en noluonga ni Thwango. Okay. Iwinjo kaka nowino luongo. Koro en ema noluonga ni Thwango anytime mojokes koda. Yes. Koro wakati ma koro achako thum, koro misecha aketa Amiso. Then koro nying mar Thwango mar thum Owino cha koro ema amede wi Amiso. Koro bedo Amiso Thwango. Yes. Okay. Kamano. Sombi isomo kanye? Somba to dhi marach mang'eny nikech ok anyal wacho ok asomo e skul achiel. Okay. Achako skul nursery, chon nitie nursery Monica Achila kae, then adhi Kitwero Primary. Then kaso ne tungni obedo dalawa ka mane wawuok mamwa koro nodak e kanisa. Koro nadhi adhi e kanisa ni mar wasomo e skul ni ka higa loko wadok e kanisa machielo. Koro asomo Amoso Kanyamkago, asomo Kituka Primary Ikadem, asomo Kimai Ikadem, asomo Wang'elong'o, Asomo Rodi Kopany kanyo ema koro awego wach sikul. Manyiso ni nidhi skul ka mamani to odak e kanisa. E, mamwa nwadak kode e kanisa koro. Okay. Yeah. En Pod atin. tungni mag kifamilia Yes, minyalo lero koso mag en gima- ne nitie tungni moko mag kaka wach mag lo kaka ng'ama miyo kopo ni chuore nosetho. Koro iyudo ka koko ng'enye. Koro nogik kama koro nok onyal bedo e dala. To an be ne pod atin. Brother na be, brother na cha bende ne koro ne onge ne ni Kisumo. Koro nochuno madhina mondo owuogi. Mondo odhi otim bedo oko e kanisa. Okay. Yeah. Maendi higa mane kinyalo paro? Kasto itieko skul karang'o? Mamwa wawuok dalawa 2000 ma 2000 mwachako wuoke. To dalawa kae makoro aduogo makoro agedo ni ne madhena gini en 2015. Yeah. Okay. Ema waduogo e dala ka. Amiso Thwango koro samoro inyalo yudo ni kane idongo to kopogore gi dhi limo wadu tiyudo ka en ng'at mane go thum. Bende nitiere kamoro ma samoro nisenyise dalili kata ranyisi moro ni nitiere kaka ihero gigi momakore kod weche mag thum? No, an kata kana dhi skul nawer, kata kana kwayo nawer. Tikwa dhok. Kakwa dhok nawer. Kata ka naduoga e kanisa maduoga dak go wadwa ka. Machako wuok wadwa kadok ir madhe. Yeah. Okay. Ma mondo koro achak awuog dhi ka owadwa cha osetho 2005. Then 2005 no kowadwa otho kendo tungni cha koro chako sidi ma koro ochuno nyaka chiew wadwa cha bedo timo nade owuok. Okay. Koro sama nakwadho owadwa ka nawerga. Koro ma ka kanyo owadwa ne puonjo ne go gita mane nyaka noyaw duogo yaw nyaka bandane. Koro na ago ang'e puonjora go gita e ode. Ogo gita. Yes. Kwa hivyo in ja ohangla manyalo go gita. Yeah. Ah. Koro wawuok awuok kanyo tadhi ajoin Migwena King ir Omondi Long Lilo. Kode osiepna moro ni Dave wuod Awendo. Nitiyo kode mane otuda kode. Owadu ne go benga. Yes. Idhi puonjori ming'e go gita. Yes. Kasto idhi iriwori kod Omondi Long Lilo ma Yes. jabenga. Yes. Terwa nyaka kaka ochopo ma ibedo ja ohangla. Koro nikech thum seche moko tek, samoro inyalo dhi tiyudo ka yuto ok donjni kaka iparo. Then an bende nang'eyo ni mamwa ni e kanisa. Chi owadwa cha ni oko. Nyiso dala waonge totally. Kasiko wiya thum bende ahinya, anyalo lal nikech an e ng'ama koro inyal gen. Dho ni mamwa to noseng'ado bura ni nyalo dhi tho e kanisa to wayike e kanisa. Lakini ngimana ne nyalo rumo gi kanyo. Koro nogik kama duogo awe ang'owa. Awe Komondi tadhi gi ajoin Babito. To adhi gi Babito nyaka Tanzania. Then awuok wawuok Tanzania kuno ka wawe Babito kono. Waduogo. Koro kaka naduogo to ok adok e thum. Adok e ngware. Noyudo ka nasewe skul nawang'o trefe, jikni gi mitedo godo gi sanduge mag skul gi minikete lewni gi. Koro kaduogo to adonjo e ngware. Koro kae mago agoa ngware tadonjo e pako beti mar ndigane. To e thum mondo mi nago ohangla nawer but gige benga ne yudo tek. Koro ne waloso bunde lilo. Koro igo bunde lilo gajawa tawer to mine madhi e chiro mano Rodi Kopany. Mine madhi e chiro bolonwa 10 10 komiyowa 20 yani koro imosowago. Samoro odiochieng' achiel wanyalo yudo kata mana 400 shillings, samoro 200 to wapogore gi team nano. Koro mano e kaka nanyalo survive madhi go ohangla ni koro gik kama pako beti to gicha batimo. Team ni nichoko nade? Kata nifwenyo nade ni ng'ani nyalo go ma, ng'acha nyalo go ma? Okay. Nikech ne an gi talent mar wer to ne nitie orani basement. Ouma basement. Ouma basement. Yeah. Ne nori. Nora yudo ka koro akendo nyamin gi. O in ema ikendo nyamin gi? Yes. Nyamin gi iluongo ni ng'a? Aoko. Okay. Yeah. Koro ne nitie or bende basement mowadgi Irene be nadak go. Irene mano Ouma basement owero. Yes. Koro be nadak godo e oda. Koro or Irene or basement ni ne go bul. Koro mwadwa loso bunde to wachako wer ka. Koro mae kaka bande ni chakore. To wabe wachokore ji mang'eny manoting'o nyaka Awiko Jakabunde. Omin Liz. Omin Liz. Ne wan ji mang'eny kamoting'o Tony Wuoda gini mane gocho gi Grace Nyakindu. Koro ne wan dhano ka mang'eny. Koro ma kech nawer koro Chuno ni jawer te ma nyaka bed gi wuon band. Mano ne higa mane? Gino 2009. 2009. Yes. Okay. Ere kaka Kangeso Ohangla Fighters? Yes. Band miluongo ni? Kangeso Ohangla Fighters. Ere kaka nobiro? Koro macha ne andiko Kangeso Jet Fighters. Mana go e bunde lilo cha. Mana kungu golo go benga. Yeah. Koro kadwa go Ohangla taketo Kangeso Ohangla Fighters. Then nwadhi nyaka Mainuga Beach. Wago thum kuno, bunde lilo no, aduga pako beti. Koro koromo 2015 to nyathina otho. Koro ka nyathina otho, to awacho ni nyathina to ok dang' aike e kanisa. Chuno ni nyaka dog adoga dalawa. 2015. Koro ema biro dalawa ka ma jogweng'wa osolona. Ma weche mane tek ka jonyuol obedo wuoyo mo force jogo ni hapana, miyo ni nonyuom magi nyaka dodagi according to chik mar anyuola. Koro mano e kaka biro dala ka, achako chodho kuoyo. Kasechodho kuoyo tadhi agolo thum mawero godo Baby Tota Luongi. Mawero, Baby Tota Luongi kanyara mola nyajoge, aluongi baby kalando lando totina. Thumno kod Eddie Otieno. Kaka agologi, taketogi e kompyuta thumbego chako ringo. An pod achodho kuoyo tago ngware. Koro wan e dalawa ka. Koro mae kaka ne thumni odhi adhiya ma koro ng'ato nolum wuod Kisumo. Chako necha ya. Koro pango na so, ochulo na vyombo, ochulo na gari, tadhi agocho taduogo. Okay. Yeah. Sawa sawa. Nitie wer moro ma mana an nafwenyo godo ni nitie jathum miluongo ni Amiso Thwango. Yes. Wer miluongo ni Diana. Yes. Yes. Okay. Miwa sigana mar werni to nyako ni ne en ng'a? Okay. Koro kane wabiro dalawa ka, to nosolna mabati, jogweng'wa ka nosolona mabati 3, napedhone godo mamwa pedha. Mabati 3. Oyudo bende nanyiewo mabati 5. Abende apedho mabati 5 go, but kama aneno matafare nitie ni kama koro agoyo matafare no. Kanyo ema napedho e odno. Koro akendo Diana, dhako mar adi? Mar ariyo. Mar ariyo. Nikech mokwongo cha to ninyisa iluongo ni Nyalamula, Pamela oko. Koro akendo Diana, dhako mar ariyo. Koro Diana ni odak e apedha mabati 5 ni kod Nyaramula ni. Koro kae ema wedene tamore ni nikech an ng'ama nosolni asola maonge gima nigo. Ere kaka dang' achak akawo nyakoni? To nyakoni bende sama ne joma ne dware e kor gweng' ka be joma pok ne miechegi omukore. Wan ing'e ni dalawa nomukore tungni ng'eny, but ng'ama dware pok ne miechegi otimo nade? Omukore dala ma nyaka gari nitie jogo ringo go. But koro wan to dalawa to ni nono. Wayudo ka nyamin biro penja ni ere ka ot midwa dake ka? Mano nyamin Diana. Yes. Ere ot midwa dake ka? Mabaro ogolo od obi ogole nyakoni. Kwa hivyo werni ndi ne en wer madier? Yeah. Koro Diana ni nadhi aomo akele chako dok, akele ochako dok. Nikech iwacho kaendi ni Diana ma iluongo na Josem, Jasem Yeah. Jakinda. Koro mano to thumbe mar ariyo. Yes. Thumbe mar ariyo ni. Line moro be nitie ni nyiri malando jochiende sando. Diana ni nolando. Yes. Koro en kaendi jachien mane mane sande to ere kaka nipogo ni ma jachien kata ma to jasem? Kiwinjo thumno wacho niya, gima koro apenji adhiambo ma ok apenjo kuomi kende. Nyiri malando thothgi bayo to puonjo be gidagi winjo. Ema pesa idhi otende nyiri malando emiyudo. Fucking lady dhi e bache nyiri mabeyo jochiende sando. Nyiri mabeyo jochiende sando. Teni kata kidhi M-Pesa idhi yudo nyiri malando, idhi hotel nyiri malando, but gibeyo. But thoth nyiri mabeyo go ema jochiende sando. Teni ya stanza moro chien wacho ni jonyuol bende yieronu chuo. Okay. To kane kurito dak. Okay. So so mano koro Diana. Yeah. Aoko ni kanye sana. En e mikayi ni wuon dalane. En e dhako mana kuongo kendo. Yeah. Diana onge. Yeah. To be uwuoyo gi Diana? Kogochona to wanya wuoyo. Hey. Okay. Aoko winjo nade sama iwuoyo gi Diana? En noyie nyieke. Aya, nitie wer machielo machak igolo kaendi mar Cynthia. Yes. En be en minot. En minot. Ah, Entie. nitiere nyako ma kobiro limi to Yeah. kata chief Ayieko, Ayieko en chief madier adier. Ayieko en chief moritowa. Okay. Kamano. Ma bigolo ne thum. Yeah. En be en jaodi. En jaoda, en dhako mar ariyo koro. Koro en okawo namba 2. Yes. Kasto nitie wer manyigolo manyien moko bende. Yes. Ma nyachunge ka nyamkago. Yes. Yes. Mano minot mar adek. En emotin. En ematin. Ah. Yeah. Kwa hivyo in total samwalose niendi wanyalo wacho ni Hamisi osebedo gi mon ang'wen. Yes. Achiel onge. Yes. Okay. Yeah. Koro sani midago gin adek. An gi mon adek. In gi nyithindo adi? Total an gi nyithindo 10. Yeah. 10. Yeah. Total. Yeah. Pod idhi mbele. Pod kata dhako pod adhi mbele. Ah. Adwa ni mondo mi tudna gini. Yeah. Wach mar bedo jado kaachiel koda bedo band leader. Yeah. Bende nitiere kaka samoro kit telo ma inyiso ne band mari. Yeah. En kit telo ma samoro inyiso mitayo godo do ma intiere godo. Okay. Nitie kaka ipogo gik moko ariyo. Okay. Family to pogore gi band. Nikech nyaka make sure ni iketo family mbele first. Then a band wan gi fan, wan gi sponsors, wan gi promoters, Yeah. wan gi jotich. Koro jogi te nyaka imany wich midilgo kodgi mopogore opogore, ok kaka idil gi mondi. Yeah. Okay. Ubiro ka samoro ng'ato wacho ni ng'acha tero matek mana kaka oriembo oriembo family mare. No, no, hapana. Ok inyal timo kamano. Though ni nyaka iwuo gi jotiji mondo mi gilok ngimagi. For example, an a from zero. From Yeah. 2015 onge gimoro amora mane ni e lweta. But from 2015 no up to now, ng'ato nyalo luonga kata e Harambee. Okay. Koro atemo mana jiwo joga mondo ni kane mana from zero, gin to gintie kata level 10 moro, ginyalo dhi up to kata 20 or 100. Okay. Amiso nitiere gik mathoth ahinya ma wanya goyo mbaka. Yes. Mang'e ni wadwa ni wagoyo mbaka tielo mar ariyo. Yes. Ahinya kit message kata ote ma iketo ga e thum. Yeah. Kaachiel koda kaka isebedo jathum mowuok gi tekre mobedo e standard moro minyalo kwan kama ikwane jothumbe mag ohangla. Yes. Kapodi inyalo mana nyisowa ni to nikech wadwa ni wakaw yweyo matin. Yes. King'iyo lokruok kiwuok e benga ma ibiro e ohangla, ere gima ne iwinjo kaka samoro pek? Nikech benga ok awuok gi band na madhi perform kamoro. Benga nakuongo record mana e studio ma be CD no nonindo. Nok ousore. Nikech na chon ing'e ni iwuotho gi CD. But an naonge gimoro amora manyalo wuothogo. Yeah. For example, yani mondo mi nayud kata siling 200 ne tek e ngimana machien no. Koro thumno ne nyaka ninde nikech nok anyal chopo kode e dukni Miuse. miuse mondo mi owinje. Koro e ohangla to kachako tiyudo ka kagolo thum to nikech en gi message then dhano oyie moyie winji. Gima tek e thum mondo mi jopiny kaw pachgi miyi kata gibed ni giriti. Mano kende gima tek e Okay. thum fast. Sawa sawa. Yeah. Nitie kaka wadwa ni wakaw yweyo matin kasto waduogo. Ang'eyo maber ni ji gombo winjo story mane nitiere e tok thum miluongo ni Nyagina ni. Kaachiel koda bende ma sani endi aparo ni nyocha kigolo manyien Nyar Kanisa nigi message malich ahinya. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, kete mana ka wago mbaka kod Amiso Thwango Jakangeso. Citizen Duka, the home of discount. And month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka. your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ma en penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Riyo oseinga, we adonj abed piny matin amodh pi. Ne donjore timo ang'o? An ng'ato ok donjga e oda. Chunye rach ma. Jumani e rogo mar nyithindo. Tugolo na nindo. Ae. Tugolo na nindo, tugolo na nindo. Ae, tugolo na nindo. The mouse is our friend. It's small and it zooms. We move it with care and click to go. Whoosh! Leo nipo matatani, mwalimu takasirika. Nimechelewa shuleni, mwalimu tamwambiaje? Kik rogo mar nyithindo bayi, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Bas ne koro mogi chenro en ng'e jothumbe wa go mbaka kod Amiso Thwango. Kik wiyi wil ni Amiso ni nwasego go mbaka e kinde machien. Kata kamano kawuono ni endi wawacho ni nyaka wabwalime nyaka e dala. Samoro ber kwang'eyo jothumbe wa gi matut. Mano emomiyo chenro ni waluongo ni ng'e jothumbe wa. Kokalo e Ramogi TV, nyinga en Solomon Atito Kafaya. Amiso. Yes. Ang'o mane okelo wer kata idea mar wer mar Cynthia Nyagina? Okay. Nyagina en dhako mana kendo mar ariyo. Wende mang'eny chando ji nitie nyako ma kiwuotho godo kata chief onego chwadi, nitie nyako ma kabiro limi kata guok onego kae. Tiende ni natemo lero ji ni ng'ama kendo en ng'ama ahero. And ng'ama kendo en type na. Onge gima ok ayudo kuome. En ok digomb ni gima rach otimre ne. Yes, iwinjo. Koro natemo pogo ne jopiny ni nitie dhako ma kata ka in godo to chief obiro to wacho ni ma abudho gi chiega. Chief ok nyal goni koko. Ma mara ama ma minwa. You understand? Lakini chief oyudi gi chi ng'ato ama nyathi sikul. Ilwar e tabu. Understand? Okay. Aya, nitie dhako ma kibiro limi kata gari onego kethre. Tenia, kane en nyathi sikul, obiro biro limi. Beta gari kethre kik ochopi nikech kochopo idhi donjo e shida, inyalo tho e jela. But chiegi iwinjo, ioro ne fare mondo otim nade? Ochopi. Okay. Yeah. Wer mar Kiria gi Loria. Yes. Maendi en achiel kuom wende ma ineno kaka ichalo ng'at ma roho moro odonjone. Yes. Nikech kaka ochakore, ichalo ng'ama roho moro odonjone tichopo e stage ma koro en climax en wer kaachiel koda yani pako Nyasaye koro. Okay. Wendni ne en ang'o? Mano gospel. Macha en wende ywak. Kwa hivyo ne ji mielo Nyasaye. gospel? Yeah, macha gospel. Macha pure gospel. Onge kama otenore godo. Thum en mana nikech piano kod studio. But words moro amora mane iye. Onge gima ok otimne kaka itimo gospel. Nikech kiwinjo chakruok ne en ywagruok. Dibed ni en thum ma samoro iparo godo tabu mane ikale mane iteko pimonwa chien kocha mag familia. Tiende niya, ko ing'e ni ngima dhano nitie gik matimore mang'eny. Onge ng'ama oseyudo gima dwaroga nyaka ni. But macha thum maywak ne godo Nyasaye ni ka dipo ni gik madwaro ok chopi nikech kwara mane nyalo bedo noketho to we. Owe. Ponono ni an ema samoro asekiele be ruoth momiyo gik madwaro ok chopi beta owena. Then climax mare Kiria gi Loria ni duong' mondo obedie. Duong' obedne. Kiria gi Loria. Kiria gi Loria. Mano koro dho Latin. Nitie joma wacho ni samoro gini ne oketi kama rach koda din mar jokababa. No, onge kama nonyalo keta godo kama rach nikech namba achiel an ang'ama obedo mtoto misa. Mobedo e altar mosomo misa. Mong'e chik din. Mong'eyo gima nyalo timo kitimo e din to rach gi gima ok onego itim. Okay. Emomiyo nyaka up to now pok abilo kong'o akia kaka olosi. Pok ibilo kong'o? Akia kaka olosi. Pok abilo nyasore akia kaka olosi. Lakini divai tisebilo. Pok abilo divai mane. Ok icham sawo. Kidongo e kanisa to nitiere nachamo sawo but koro doho ok oyiena chamo sawo sani. Nitie gima ikowego. Pi moro mikowego. Wacha wine, wacha kong'o. Wine, okay. Okay. Ei gigi te, kang'iyo, an aneno ni ang'o mane moni bedo jadolo? Nikech weche ma itiyo godo e thum samoro, yes, gin weche manyalo chuo chuny ng'ato. Yeah. Ma mi ng'ato samoro wach ni wayud lokruok. Okay, paro no bende king'iyo kata mana dongo mari, dongo e kanisa. Yes. Ang'o mane moni bedo jadolo? Paro no bende ok rach. Mak mana ni e ngima dhano kaka dongo ok asomo ma aonge certificate. Any certificate minyal tang' minyal duong go dhoot an aonge go. To dabed jadolo dabedo jakwecho. To dakwecho e yo marach katiyo gi nying Nyasaye. Kwa hivyo jodolo te gin jokwecho. Maonge tich. Jodolo gin jokwecho. Maonge tich. Maonge tich. Motiyo mana tich dolo no. Kwecho gi nying Nyasaye. Nyaka ogomb gima rwako ne pesa, nyaka ogomb gima miyo jogi chiemo, nyaka ogomb ni nyithinde dhi sikul. Koro koonge tich moro, ma mano e tich motimo, to nyaka okwa jo-Kristo ne. Nyiso ni nyaka isik kidondori gi jo-Kristo. But ngimana kama nantie, ok dakwecho mokelo dalawa kama entie ni. Ji dojok koda. Okay. Wende thoth ma ji degomb mondo mi ong'e gik story mantiere e tokgi. Wer machielo bende ne nitiere album moro kaendi ma akia ni ne album akia ni gol kaka single ni Atur mar Garian. Waneno ka werni endi ji owuoyo e wiye gi weche mopogore kabisa e social media. Ok ahero ga donjo e gige social media. Inyalo kawo thuolo ni mondo iler ne oganda ni to werni ne tiende nang'o? Okay. Atur mar Garian. Atur ne en ng'a joma nobiro ga e Kenya ka. But piny mane giwuoke ne gin joma ne manyo mane kaka jokuoye. But kane gidonjo e Kenya ka, ne gidonjo kaka joma jotelo ma gian gike government maniritogi. Nyiso ni gin wakora saidi. Koro song cha deal gi wakora. Winjo. Koro nawacho ni Atur mar Gariany en sted kaka nyako matur. En ng'ama mkora. Nyako ma mkora. Yes. Koro nitemo wuoyo ewi nyako moro ma mkora. Nyako moro amora ma mkora. Moro amora. Yes, ma mkora. Ne ionge gi nyako moro ma specific ne onge. Ang'o miyo ji ne tude gi samoro nyako moro ma ji ne paro ni ne osiep? Nyako moro ni no ni ne osiepni. Hapana. Ne nitie fan mane miela. Okay. Not nosiepna. Ne nitie fan mane miela. Ni Sharon Nyarawendo. Kane ne nigi tungni according gi my manager. Okay. Winjo. Mane kes nodhi obedo mochopo ka polis. But kana golo Atur to en ema noparo nowerne thumno. To dhi e social media to wacho ni en e Atur. Okay. But an thumbena gin ga puonj. To gimako ga ji te. Koro ka thum omaki miwuok ayanga ni an temo wera an ok anyal tamora nikech in ema ing'e timbeni. To in ema ineno ni thumno omaki. Koro mano e kaka gino nowuok. Nikech kata wan jolendo gi, nitie line moro ma ndalo moro itiyogo e thum moro ni onge manyo namba. To samoro wan watimo top 10 show. Koro aneno ka ji taga ni Kafayo winjo ne message. Koro gino komaki to in ema maki amaka kanyo but ok ni nda targeti. Nikech gimomiyo message bedo e thum en ni inyalo wacho gimoro kata odhi omako ng'ato Tanzania. Tigombo mondo ji olokre. Koro kila winjo climax sa thum cha wacho niya, jaber nyimi gori gi nyiri moriere lakini kuodo wiwa. Winjo. Tiende ka en nyaka ilano. Ma bende sama ne thumno owuok ji noparo ni en akodhe. Kata Manya- bed mana nyasiaya. Iwinjo, yeah. Ji noparo ni en akodhe. Mokwongo trend ma nyako cha we dhi e social media wachi ni ok en akodhe. Nolokore. Dobedo abeda ni en akodhe. Okay. To thumno agolo before ka kodhe scandal ne wuogi. Yeah. Okay. Kindi chalo nade gi jothumbe weteni? Ahinya ahinya jo ohangla weteni nikech nitiere jok ma samoro aneno kata e social media ka giwacho ni Amiso Othuango thothne ok warit ga go ka watimo wa launch events. To nwaneno ka ne launch thum chieng' mane dhi golo thumbe album ni moro kama iluongo ni ang'o mar love cha. Iluonge nang'o cha? Nitie album ni moro kaendi mar mane igolo e Kiria gi Loria gini. Igolo wende dabal. Wende 22 songs. Kendo ne gi trend kabisa Yes. ma opogore kod gik mane ji nyalo paro. Yes. Ni gin gik madhi lwar. Yes. To thothne ineno ka ji wacho ni en ok wanyal en iyudo ka kata jothumbe wetene ok dwa ripo kode. Yes. Kata ok dwa luonge e shows. Yes. Kindi gi jothumbe weteni chalo nade ahinya ahinya jowang'? Okay. An ok anyal wacho ni kinda gi jothumbe wetena rach. Jothumbe te mostly masewinjo thumgi mang'eyo mwaseromogo kata kwaromo wawuoyo wanyalo gore simu but ok mapile nikech tich. En ni pango jathum e launching en ga hero mar jathumno. Pango jathum e festivals en ga kaka ing'e ng'ano. Kafaya mondo ibi ichop ka nikech ing'eya. Yeah. But wan gi jothumbe kata e kor gweng' ka. But nikech ikiagi, ok inyal wuok midhi kuomgi. Samoro mondo mi ikwanri ni in osiepna nikech wabedo ga kodi pile kata wa share gik mang'eny. Dong' nitiere jothumbe ma bende samoro nyalo bedo gi event ne to obiro iri nikech sechego koro eka iwiko. Ok ni nikech ong'eyi. Hapana, hapana. Gicha kaka itime, ji paro ga kamano. But itime kaka namba achiel mondo itim show madongo, nyaka ibed gi promoter. Promoter nyaka kelni osiepne. Eka onyalo chulo pesano. Koro kok isik iwuoth gi jogo, event go nyaka i expect ni ok ibi bede. Okay. Kok isik idhi e hotel, murad gi jogo e hotel ma gichieme. Ok gibi pari. Gecho ging'eyi, lakini ok gibi pari sama gigo ka budget gi. Mano momiyo napenjo niya, kindi gi jothumbe weteni. Ni sawa en mana niya, elu elu ema okan go. Oh. Kanyo mano. Samoro Yani ji ok time winj. mara Bedo mar kodgi, dhi ugo mbaka. Ni koro wane kata kaka wasetieko so on Tuesday, ji odhi obedo e hotel moro, ji chamo rech, ji odhi go picha, ji odhi go mano time ne maonge go nikech kaka nadongo ok oyiena nikech amanyo yo mondo achop go dalawa e lek moro. Koro kadwa kawo time nadwa spend town kanyo mang'e ni koro en jathum onja e gini wine onja onja matin lakini sechego to dalawa lwar. Sawa sawa. Yeah. Adwa ni imiya mana matin e bwo dakika achiel. Yeah. Sani social media nitie. Yeah. Nitie gik moko ma dhano nyalo wacho e wiyi Yeah. to ok ging'eyi. Yeah. Tiwacho ni ing'eri moloyo kaka Yeah. ng'ato ng'eyi. Ere kaka in itiyo kod social media ahinya ahinya account ma intie godo mag social media obed Facebook obed TikTok mar neno ni gik ma samoro ji wacho kata kaka iduokori gi ji e social media kik ng'ato ne ni ma gima samoro dhi kethoni brand miseloso mar Amiso Othuango. Okay, kidhi e page mara, an ema rane. Onge ng'ama ran nago. Mostly an andiko ga gik ma puonjo ji. Mana kaka mag thum ka. Yeah. Daily. But sama andike ok akia ni odhi mako ng'a. Dwe ni ng'ama komako ng'ato to nyaka ng'ano to chwanyre. Then ji gima ng'eyo be ni ji ok nyal bedo joherani te. Piny ka be kionge jasigu, already isetho. Maiti kende maonge jasike. Mano e ng'ama ji ohero te. Okay. Koro social media pok aneno ka makiere ne ng'ato but an andiko mana kapuonjo ji kod alando mana tija. Okay. Yeah. Wer mar Nyachunge. Iluongo ni Ong'ino Duol. Ong'ino Duol. Miwa mbaka matin e wer nikech Jaodi moro amora miwero nyaka thume hit. Siri ni kanye? Okay, nikech ok ni jaoda moro amora mawero. Thum moro amora, Dana, thum no moro hit. amora, thum moro amora mawero nyaka hit. Kendo nyaka last. Ma kata sani midhi kaw thuma mar piny ang'oni. Managolo 2016. Kiwinje tibiro winjo. Gowi mane ma chulo? Gowi mane ma chulo nagolo 2017. Oh. Yeah. But nitie thum piny ang'oni. Nitie piny ang'oni. Okay. Nitie piny itero mos. Nitie wich jawir. Kata ikawo thumbego kawuono pod gin thum. Koro thum moro amora magolo kata obed mar dichuo nyaka to it. Siri en ang'o? En ni kaluwore gi weche makete iye nyaka iwinje midong'e gi gimoro miago. Then sama wero dhako madak go opogore gi kaka anyalo wero nyako ma oko. Nikech nitie thum ma awero ni heartbreak. Jaber metha metha misoloyani. Ng'ato nyalo kawe ni chuda chuda misoloyani. Tima tima gi miera miso loyani. But ka awero dhako to nyaka puonji kaka idak e ot. Koro Nyarachonge ka Nyamkago en min oda mar adek. Koro nasifue nikech dongo odak e dala, opuro, gidhi rabuonde ochiek. Okay. Koro mano e ng'ino duol no. Duol en rabuon. Okay. Mon joodi gi te, joutegi gi te. Yes. Bende nitie miromo godo kata ma ikendo, kata ma idonjo godo e love nikech thum. Iromo kode e seche ma idhi mbele gi weche mag tich mag thum. Ne ayude club. Ok kata club, nyalo bedo kata ni idhi gocho kamoro. Mano to Ineno nyako. Mano to onge. Ama ofall kodi nikech ohero songs gi. Do, mano to kanya ng'e chunygi ni samoro kasero nyako to owinjo ni ma Amiso, do ni an ok ati gi nyinga mar Amiso sama asero nyako, to kowinjo ni ma Amiso, to ofall nikech Amiso no mano to koro en ema onya duoko but onge magole club. Okay, sawa sawa. Ere puonj mane ipuonjori ahinya, ahinya ahinya kowuok kuom jathum machalo kaka Dio Misiani, nikech ji neni kaka achiel kuom jothumbego eko ma dwa chalo Dio Misiani kaluwore gi messaging mari e thum. Okay, an ngimana chon thum mana nyalo winjo ne Nowino, Dr. Sito Kale, kod Omore. Mago e thumbe mana nyalo winjo. E thumbe ma kata ka ne abedo gi radio, nitie ne Walkman, compact. Mago e thumbe mana ang'iewo. Yeah. Koro kana winjo thumbe Osito, ne gin gik ma gi puonj moro kata mana e dak. Kidhi to thumbe Omore, ok inyal witi. Kibiro e thum Owino, to koro nahere nikech ngechene manodil godo. Koro ne nyisa yo minyalo wuoyo godo ne ng'ato mok ochwanyore. And nyalo miyo bende ikal kuonde moko matek kiwinjo thumbe Owino. Yeah. Ngero mane ma isetiyo godo e thum ma kata in samoro ka iduogo iwinjo thumno tok timo recording to ichalo ka gima gini iluor ni nyalo buogo ji kata ji nyalo misinterpret. Ing'e ni thumbena to ji mang'eny ma ok understand mostly. Wachna wach achiel to bed ngero moro kata line moro mane isetiyo godo. For example, kata mana atur ne dhano ne okawe mopogore kaka an. Then kata kibiro e nyar kanisa kiwinjo words kaka ipange. Yes, yes, nyar kanisa. Iwinjo ka gidhiro ji. For example, jodolo sikolo mokuome okete gi divai kar nyuka. Gin gik moko ma chando ji gi okona ne ji. Kuom ranyisi wer mar nyar kanisa ni, seche ma iwacho ni kar dhi nindo e kanisa kata wamielo kata koro wamielo ohangla nikech gigo te ninde oko. Ji ninde oko. Yeah. Kae keti nade gi weche mag jo-Kristo? Okay. Ng'eny ahinya jodolo. Kiwinjo thum mar nyar kanisa kachakre achaka ni Asiko kapenja penja nang'o marach moketho dakowa. Gine mamiya paro anyuola yanya ni bibi oweya. Gine mamiya paro anyuola yanya ni bibi oweya. Ng'ato mamiyi weya to ok nyal kendi kata iwuok e oda. Ng'ato mamiyi weya to ok nyal kendi kata iwuok e oda. En ochalo japiko ma kowi akowa kogik to lori. En Ai, isiko ni dhi e chach dichwo tiweyo gi nyithindo e pacho. Kata wamielo angla gigi duto te ninde oko. Jodolo timoro godo kata obedo wendo to ong'eyo laki. Chwori tikuno godo ma kata mbanya ni tindo rwenye. Tedo tayie ni tedo kata ma joyalo to puoyo teti. Chiemb chwori tijwang'o iwe nyithindo ni mondo otedi. Chiemb chwori tijwang'o iwe jirani ni mondo otedi dich. You understand? Koro en ni nitie mine moko ma lemo osekethonegi dak. Lemo asasa. Lemo alema dhi adhiya e kanisa ni osekethonegi dak. Aya, nitie mon ma bende onyuom gi jokong'o, joma mer, mok ong'eyo wach Nyasaye. Koro kowuok nodhi e kanisa to chwore penje niya, idhi lamo ang'o? Ilowa gang'o wan wan jokong'o gi? Okay. Koro gin e joma ne temo communicate go. Ehe, ilowa gang'o? Tiende ni chwore ok oneno value mar lembe. To bende ok ouso value mar lembe no ne chwo ne chwore. Mano emomiyo onyalo wuok odhi e kanisa kende kendo odhi tweyo odhi kawo e juma to chwore to weyo dala kod nyithindo. Gik miwerogi kaka wer mar nyakanisa ni, be nitie moro kata miyudo ka samoro en mistake miwero ma joma mon timo kata joma chuo timo tiseyudori itimo ne mondi midak go kata iseyudo ka jaodi moro achiel kuomgi otimo ma inyuo No. kata mana pame? Mano podi. Ndio mondo adhi kanisa, wadhi kanisa, but pok gichopo e okang' no. Erokamano ahinya. Pok ginyiero gi jodolo moloya. Okay. Sawa sawa, adwa ni mondo mi iti gi kamera ni endi. Yes. Mondo mi imiwa wach moro mogik ahinya ahinya momakore koda kama inene ohangla. Future mar ohangla. Yes. Nikech sani endi iyudo ka nitiere joma wacho ni ohangla nyalo rumo. Kaluwore koda bedo ni beat pod chalre. Messaging kata weche mitiyo godo nitiere jok ma nuoyo anuoya wer wach achiel ei thum. Adwa ni mondo mi ing'i anena ni to ohangla ineno nade ahinya ahinya kata mana message ne jo ohangla weteni. Okay. En ni gima ang'eyo, ohangla to rumbe tek, mak mana ladha ne ema dhi dok chien. Ladha ne dhi dok chien nang'o? Kafaya kikawo sukari iolo e dhogi, tibudo kasto imuonyo. Then ng'ato miyi chai bende motuon, ok ibi winjo ni chai cha otuon. Nikech nisekawo sukari mang'eny iolo e dhogi. Jo ohangla obiro mang'eny nyaka moko onego wer. Bora nikech ogima go yot. Kod studio producers bobiro mang'eny to dich gi pesa. Koro ng'ato kata ogweya gweya kaso jothumbe nyiri sando te. Oseyudo ayuda wad mare ni isanda nang'o, be naneni, itima kama nang'o, duog dalawa. Oria aria studio. Koseketo, en bende TikTok bobiro ma thum moro amora nyaka mielre. Bloggers bende nitie ma samoro ng'ato ooro ne pesa lando na thumno dhirnago. Koro iyudo ka bloggers giwe thumbe mabeyo monego dhir, but gidhiro thumbe ma kata gin ok ginyal winjo e utegi. Kata gin giwinjo winja dok pesa to dok tim nade? Dok e lande. Koro ji mang'eny thum chopo negi thum maonge ndhadhu. Koro mano emomiyo kara ohangla gi to tiwero nang'o? Sawa sawa. Yeah. Erokamano But ahinya. rumbe to pod tek nikech Ndhadhu ne ema dhi dok nitie joma opidho. Okay. Mana kaka benga pok orumo but ndhadhu ne mano timo nade? Odok Odok chien. Okay. Yeah. Apa ni watieko lakini ok anyal we mok apenji wach moro mitiyoga godo ka ichako thum. En language ma kata wan ok wawinjga. Yes. Ayugi bliski ang'o gini. Ma en ga tiende nang'o? Are you built going to save the man? Eh? Are you going to save the man? Mano tiende nang'o? En tiende nang'o? Koro bedo ni pod ikiaye no. Daseleri go chon tade ok ichak ipenjago. Lera ne wacha ne gino kendo. Are you built to assemble again, man? En tiende nang'o? Tiende no koro kadhi leri sa. Okay, sawa sawa. Ng'ane nomiyo otimoni tich maber kabisa. Ang'o minyalo wacho kuome kaka producer mari, Kido ja Uganda? Okay. Kido en producer maber. Understand. Asedeal gi producers mang'eny, but gibeyo gite. But ber Kido ma anyalo pimo mana gi Siri K wuod Asembo. Mano golo ni Nyagina. Ehe. Gin joma first giwinjo wach, oyie jathum rekebisae, but nitie producers ma ging'eyo mok inyal rekebisae. Ma kata thum ogoleni mana machal nade to gima nyiso ga ji ni neno jathum emong'e standard monego bed ni thum e chope, Erokamano. ok producer. Koro Kido ja Uganda chiko ite ma kikone baba ka to ok nyal chamore, kata onyalo kawo ndalo mang'eny mar losogi, but giwuok. To bende ka in gi haraka gi thumi no, to bende inyalo dhi milos thumno miago sano to en perfect. Nyathini maduong' cha sani nie klas adi, kata en e skul klas adi? Yeah, nyathina maduong' sani nie ojoin iluongo nang'o? Grade 10. Grade Secondary. Grade 10. Oh, grade 10. Yeah. Ah, that's nice. Erokamano ahinya. Da winje kae samoro in gi ote ne mondi, lakini sawa, time ang'e maber ni wabiro yudo chieng' machielo. Koso in gi ote moro ne mondi gi sani? Ah, to monda man ka gi ok in emi wuoyo awuoya kodgi ki gin. Sawa, sawa. Ging'e nyinge keke gin. Erokamano ahinya, Miso, Yes. kuom rwakowa kendo go kodwa mbaka. Thoth ji wacho ni jothum lalo kendo ok ginyal kata gedo, lakini waneno ka intiere gi ot majaber ka kabisa. Dhira dhira. Kabisa kabisa. Koro mae od Mikai. Koro mae kuma wachako godo od Mikai. Matafare ni kacha biro e od Nyachira. Yes, kotiek mano kokidhi ne Nyasembo. Kamano. Ah, thank you so much. Nyakwara Mogi, mano bende makela e giko mar chenro ma kawuono ni endi, ma bende ne watimo limbe kaendi ne Amiso Thuango ei dalane. Ogawo mbaka mathoth ahinya kendo wapuonjore gik moko ma samoro ne ok ing'eyo ni Amiso ne osekalo e lwet Dio Misiani, Mondi Long Lilo, acha niwacho nyaka Queen Babito, mago te okalo godo ka opuonjore weche gi mag thum. Mago jobenga, kata kamano en ja ohangla. Ilo producer mara Alex Obado, kaachiel koda jopicha maga kamoting'o Steve Shitera, kaachiel koda Hebron, kanyakla koda jachinj picha gi kiluongo ni Diana Olonde Nyar Kano, kanyakla bende koda jotelo mag Ramogi TV, kamoting'o kanyo endo Senior J Bonyo kaachiel koda Masi Oburu, kasto bende dere marwa mane kelowa kuondegi kamuomo kodwa iluongo ni Ken Wuod Nyakach. Oriti masani chenro mar ng'e jothumbe wabiro kendo chieng' tich abich. Ah. Safari ya muziki kuna mambo, kuna mchangamoto. Kumbe ningejua samani, ningeacha mapema tena kwa haraka zaidi. Safari ya muziki kuna mambo, safari ya muziki kuna mambo, safari ya muziki kuna changamoto, safari ya muziki kuna changamoto, safari ya muziki kuna mateso, safari ya muziki kuna mateso. Kumbe ningejua samani ningeacha. Sasa wewe. Kumbe ningejua samani ningeacha. Oh. Hermano giri juogi. Kata tek to pod wadhi adhiya. Albino. Chop chop. Amiso nena biro ne thum ne juogi. Jomoko to nobiro kare jua. Amiso nena biro ne thum ne juogi. Jomoko to nobiro kare jua. Jomoko ne girieko mag gi. Twago wanago ne thum juoka. Jomoko to nobiro kare jua. Olivino wan wagoye ne thum juokowa. Jomoko to nobiro kare juo. Dogo wan wagoye ne thum juokowa. Jomoko to nobiro kare juo. Wan wagoye nikech ojuokwa. Dogo wan wagoye ne thum juokowa. Jomoko to nobiro kare juo. Nikech akuong' wakili. Owete wan wagoye ne thum juokowa. Jomoko to nobiro kare juo. Musta ogwe wakili wuod Onyango Kisau. wan wagoye ne thum juokowa. Jomoko to nobiro kare juo. Adundo wan wagoye ne thum juokowa. Omino yata. Jomoko to nobiro kare juo. Adieri no kang'e thum ne dhao. Mabon saende keloke dhao. Nitie ndiko gi mabiriyo. Amiso no kapar ne thum ne dhao. Mabon saende keloke dhao. To kendo nokang'e ni thum ni piem. Buloga moko donjo loke piem. Gilbert Nera wuod Asumbi. Adieri nokang'e ni thum ni piem. Buloga tindo donjo loke piem. Akonu nokang'e ni thum ni koko. Ogenya wuoyo rodi bulldozer. MC moko donjo loke koko. Iwachi ang'o anko? Akonu nokapar ne thum ni koko. MC moko donjo loke koko. Eh? Jarongo nokang'e ni lare namba. Jolendo moko donjo siko gi namba. Ng'amuyombo. Adieri nokang'e ni lare namba. Jolendo moko donjo siko gi namba. To kendo nokang'e ni thum ne bilo. Jorieko moko donjo loke yath. Akonu nokapar ne thum ne bilo. Oh. Maneche moko donjo loke yath. Nyaka to losi mondi kwangu. To kendo nokang'e ni wile tero. Ojende tindo donjo kuom gereng. Nene ng'ane to giring. Amiso nokang'e ni rwake tero. Kwani en e mtindo. Ojende tindo donjo kuom gereng. To kendo nokang'e ni nege ng'ato. Masacrifice timo lit gadier. Eh, jopiny wacho tawinjo. Akonu nokang'e ni nege ng'ato. Masacrifice time lit gadier. Iko kichame. Jothurwa nokang'e ni kwale nyota ji. Map kameng'e chando lit mang'eny. Hata ni wuok maber. To kendo nokang'e ni ume nyota ji. Nyota ni noselala go. Map kameng'e loko lit gadier. To an nena biro ne thum juoka. Ok nobiro juok. Jomoko to nobiro kare juok. To an nena biro ne thum juoka. Jomoko to nobiro kare juok. Jomoko nobiro juok. Gima monda kono nyithiwagi. Pache. Gima monda nyiso nyithiwagi. Akono jende madwaro donje thum. Kevin Opiyo Odenyo. Akono jende madwaro donje thum. Ururongo kamagambo injinia magero ute. Kik chunyu tho mana kinda. Omera rupiny bere. Kik chunyu tho mana kinda. To gima pachi wuondi ni ber no ya. Pach Nyasaye opogore gi dhano. Mar Jehova pande. Pach Nyasaye opogore gi dhano. Magi ma in iparo ni ber no. Ober gi kuma bor kiwinjo. Mano kiwinjo dho ji. Kidonji biro yudi bor gi ber. Makata ring mowinje wile thumgo. Idwoko rwak ter wek ikong. Ber gi kuma bor kiwinjo. Omera kiserwako. Kirwaki biro yudi bor gi ber. Ring dio lweti to pod isuya suya. Makata ring mowinje wile thumgo. Ober gi kuma bor kiwinjo. Kidonji biro yudi bor gi ber. Kido jaugano iki kidhi e gigo. Makata ber ni nyalo kwalo nyota ji. Ber gi kuma bor kiwinjo. E ikwalo masani to bang'e. Kidonji biro yudi bor gi ber. Chieng' ma wuon nyota duoko nyotane. Omiyo ahero mara kata tin. Ofisa ahero mara kata tin. Ahero jotije na gi kindagi. Kangeso Ongala Fighters. Ahero jobanda na gi kindagi. Omera jogo nigi chuny. Wamor gi kwano wa ma kata gi tin. Kata gi tin manade to wamoro gi be. Ahero pana na ma kata gi tin. Eh? To daka nege ng'ato nikech nying. Ka onge kata otamba. Daka nege ng'ato nikech nying. Ni aran ng'ato ndiko ka yud fame. Daka runde ng'ato nikech nying. Dawe. Kawuono akwayo sana wuon osimbo. Kiewo imeda ndalo ei dhier. E jochano siko gi wich kuot ok lich. Osani meda ndalo ei dhier. Yes. Kik abede ng'at mipako pile. Nyithinda to awe ka kare onge. Kik abed jathum mipako pile. Ni nyingi duong' nde. To joga to awe ka kare onge. Be kik apong'o wanja pile pile. Kongo cha sani dhi maber. Nyithinda to awe ka kare onge. Dhi maber to kare kata dhako. Be kik apong' ka peri pile pile. To joga to awe ka kare onge. Be kik apong' ka peri pile pile. To kara to awe korundore. Omiyo ahero mana kata tin. Ber chamo matin to pile. Kawuono akwayo sana wuon osimbo. Ane nyikwaya kapod angima. Ane nyikwaya kapod angima. Ating'i nyikwaya kapod angima. To gima ok anwang'o kapod angima. Eh? Nyithindo yudiye kapok githo. Ber ma ok achamo kapod angima. Nyithindo chame kapok githo. E odwa pak ruoth. Nying ma ok ayudo kapod angima. Jogo nying motamo nwang'o sani ni. Nyithindo yudiye kapok githo. E nyithindo bi oyudi. Pak ma ok anwang'o kapod angima. Nyithindo yudiye kapok githo. Lawi jakabonyo oche. To kik ginege ng'ato nikech nying. Be kik gichwer remo nikech nying. Jakana nego fan nikech nying. Wuod Fibi, adieri to gi luoro. Onamo nyocha yudo lokore. Namo nyocha dhi olokore. Nam sani ochwe ataro. We joma lupo golo osoyo ndek. E yawa. To joma lupo golo okoso rech. To joma lupo gi jingo nego rech. To joma lupo gi jingo mero rech. Makoro yie duong' mana kata nindo kodgi. Aneneno biro ni thumo juoka. Jomoko to nobiro kare juok. Aneneno biro ni thumo juoka. Jomoko to nobiro kare juok. Steve wuod Mary. Ah, wuod Mainuga. Chep chep. Mary Linda Auma. Stephen Ogiga wuod Baridi. En mana gombe makelo chandruok. Gombo mwandu ji ywagi ang'e. Ji oseywak mang'eny. En mana gombe makelo chandruok. Gombo mwandu ji ywagi ang'e. Osiep maga ole marwako ji e sandruok. Osiep aole ji ywagi ang'e. Ung'eno. Osiep maga ole manyumo ji e chandruok. Osiep aole ji ywagi ang'e. Kata un uneno. Gigi ok winjo pile. En gima diri wasomo nyaka ndiko ni ji onyuolore gi pong' piny ngima. En e chakruok. En gima diri wasomo nyaka ndike ni ji onyuolore gi pong' piny ngima. Oganda CDC member Mose Tony Asino. To in ng'ama nade ma ruoth omiyo nyodo kendo nego kaloso mana mwandu. Mose Tony Sile. In ng'ama nade ma ruoth omiyo nyodo kendo nego kawilo mag nyinge. En gima diri wasomo nyaka ndiko ni ji okendore gi loso ringruok. To in ng'ama nade ma ruoth omiyo chuore kendo nego kaloso mana mwandu. Billy Brandy Skiza Tune. To in ng'ama nade ma ruoth omiyo dhako kendo nego kamedo kamedo mana uma. E weche mag ngolo kwang'iyo weche thum, kapano biro gimiyowa mijing'o. MC Jalang'o. Ah, obwogo mosiepe. E weche mag ngolo kwang'iyo weche thum, kapano biro gimiyowa mijing'o. Awiti chuoro mon e. To in e ng'ama nade ma pano yie mielo, kendo nego kamedo mana uma. Maxwell wuod Okota wuod gi Peter Orero. To in e ng'ama nade ma pano yie mielo, kendo nego kaloso mana nyinge. Gombo makamage manyumo ji e chandruok, gombo mwandu ji ywagi ang'e. Ajos Nyang'uru yoma. Moses kama gige. Gombo makamano gikelo sida bang'e, gombo mwandu ji nwang'i ang'e.